Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka. Wang'iyo gik mopogore opogore mamulo ngimawa mwanyalo wageng'o kapok odonjo nikech kata joluong nogo ngero ni geng'o ber maloyo thiedho. To moko bende wapok adonjo kok wang'eyo ni gidonjo nang'o. Po nono ni nitiere kaka inyalo thiedhgi, wakelo lakteche man gi lony mang'eny mokalo mondo mi nyisi wuoth minyalo wuotho mondo mi wayud kaka inyalo thiedhgi. Po nono ni moro chopo ni koro dhi ahinya mok nyal thiedhi, bende lakteche wabro nyisi kaka onego bed ni timo. Omiyo kamoro amora ma intiere machiegni e chenro ni wakawie dakika matin kawuono wapuonjre kendo amor mokalo. Ni wendo wa kendo daktari wasechopo e studio. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kok waketho kinde wadonje twak achiel kachiel. Ok en wendo ruok kata kamano machiegni. Erokamano Ruth, kora ni luonga ni laktar Primus Ochieng, an wuod Kano Nyamasaria. To an laktar ma thiedho tuoche mag kansa gi yor mar stima, yo mar yedhe to gi yo mar nuclear medicine waketo yedhe moko michuo ji to nyalo thiedho kansa be. Kora natiyo Kenyatta University, Kenyatta National Hospital, to kendo wadhi hospitende moko private moko gi to university bo wapuonje. Erokamano. Ma nitiere yore mopogore opogore mag thiedho kansa daktari. Mama itemo nyisowa ni kapo nono ni oyude chon to nitiere kaka inyalo thiedhi. Kabisa. Joluoro ga wach mar kansa. Kawuono adwa ni mondo mi ikete mayot matin mondo mi oganda wa obed kod chuny mogonyore seche mwantiere twagni. Kansa en tuo ma dhano luoro kabisa. Sani ji oluoro kansa moingo tuoche te. Nikech chon tuo mancha ji oluoro kabisa en tuo mar HIV. To sani tuo mar HIV nigi yath, kendo tuo mar HIV opogore kaka nobiro chon. Ka in gi tuo mar HIV to dendi dhi marum te michalo mana skeleton. Tinde ji mang'eny ma nigi tuo mar HIV chalo mana kaka in gi an. Ng'ata yude to be oyudo yath, ondilo mana yath no to ngimane dhi mana maber. Daka. Tuo mar kansa ni ji oluore nikech gik moko adek. Mokwongo nikech kansa kelo rem. Onge ng'ama ok dwa nobed gi rem. To rem kansa thiedho tek. Mar ariyo, kansa nego ji. Onyalo nego ng'ato. Tuo moro amora nyalo negi, kata mana pressure nyalo negi, sukari nyalo negi, malaria, inyatho e accident. Konyuolwa nitie chieng' mabodhi. To gi mar adek, tuo mar kansa thiedhe tek. Ok en thieth mayot, en gi thieth mang'eny mopogore opogore. To thiethe mage moko kaka iwacho mar chemotherapy be nigi complication mang'eny. Ma sami ithiedhe no, inya chake kitegno to kaka thieth imiyi tidhi mbele. Dendi yudo ka koro ibedo kendo gi rem, kendo ibedo gi chandruok molo kaka ni chako. Koro kuom gik adek gi omiyo ji oluoro tuo mar kansa ni kabisa. Molo tuo moro amora. To rach achiel ni sani beto dwa medore. Kendo ji mang'eny wayudo ka ni kode kabisa. Iyudo ni kata mana osiptende sani opong' gi tuo mar kansa, kata mana chako thieth tek nikech ji ng'eny ma dakteche mantie ok nyal thiedho ji machak thiedho ji mapiyo kaka gibiro. Osiptende ba osemedi to osiptende pod ok nyal thiedho ji machak thieth haraka kaka dwarore. Daktari, in kaka laktar molony e wechegi, ang'o momiyo kwan mar kidienje mopogore mag kansa medore? To wayudo ka kwan mag jogo mawito ngimagi bende kotenore kod tuoche mag kansa bende medore. Koro tuo mar kansa osemedore nikech osedwar kabisa ni to kansa ni ere gima kele. Oseyudo ni onge kansa mwanyang'e ni gimoro achiel ema kele. Kansa ikelo gi gik mang'eny. Gik moluore. Oluore lifestyle, gik matinde wachamo, yamo mwaywayo, kuonde mwawuothe, gik mang'eny, tuoche mabedo kaka mana mag viruses gi, kaka mag pneumonia gi, mago kele. Koro ka malaria ikelo mana gi malaria kende, kansa ikelo gi gik mang'eny. Koro miyo kansa ni pok oyud kabisa ni ang'o makele, makiyudo to nyaka ibed gi kansa. Machiel. Mar ariyo, tuo mar kansa ni omedore e pinje te. Idhi Japan omedore, idhi Britain omedore, ibi Afrika ka omedore. Nwaparo ga ni nitiere kaka jo Masai ma gin gidak mana e bunge kucho, pod gitimo gik mane timo chon ka. Gino gibedo gi kansa nikech nwaparo ni kansa en tuo mar wazungu. Kwa chako ngima mar wazungu ni to koro botimo ang'o miyo wanyayude kabisa. Lakini kata king'iyo maber, sani wagin gi ngima mar wazungu. Ke chiemo mwachamo ikete mo sani akanye. Ok en mo moaye dhiang'. En mo moaye dhiang', dhi e factory koka biro ni. Sani oduma mwachamo ji mang'eny ok regi.
ji mang'eny ng'iewo mogo moselosi. Mogo sama olose no, processes mikete gi, chemicals mikete mondo dagi be nyalo kelo kansa. Koro ka ing'iyo kaka piny dhi sani, nitie gik mang'eny mamiyo koro ji yudo kansa ni kabisa. To gima pok wayudo ni to ang'o achiel makele, to ang'o makitimo to nyaka iyude. Mano pod otamo. Jokong'o, yudo ng'ato madho kong'o, ng'ato ywa ndawa, en ok oyudo kansa kaka mar lung. To ng'ato pok nobilo to en oyudo. To yudo ni kata kansa ni opogore. Nitie kansa mano mana jopate. Nitie kansa mano mana jok manans manie kanisa. Nitie kansa mano jokong'o mang'eny. Nitie kansa mabe kata jogo madho kong'o bok wane, nitie kansa ma jondawa. Nitie kansa ma jok manigi nyithindo mang'eny. Koro ni kansa ni pogruok mopogore gi tuo ni ng'ato ka ng'ato nigi risk mare. Ng'ato ka ng'ato nyalo yude. Nyalo yude, en gi risk mare mawacho. Dr. Chieng, ka una dwani mondo mwang'e ne kansa mar nyimbich, wane dwe mar adek, to dwe mar adek ihingoga awareness kata mondo mi oganda wa ong'e wach mar kansa mar nyimbich. Thothne yudo ka ji bende nitiere kod chenro mopogore opogore. Wamule kansa mar nyimbich kinyalo mulonwa godo matin kapok wadonjo matut mondo mi wapuonjre malach. Koro kansa mar nyimbich en kansa ma osebedo ka medore e pinywa ka. Kaka sani kaluwore gi nonro mosetim kuom higni 10 mokalo, en kansa ma kochake achiel to en namba 5. Achiel. Mar ariyo en kansa ma thothne wayude kuom jok ma ikgi osechopo 50 kadhi malo. To kata joma tindo be yude. Joma yude ka ikgi tin ne 50 thothgi gaya kuom wuonegi kata minegi kata kweregi. To ma en kansa achiel mar nyombich ni, en kansa ma iyude kabisa kaluwore gi chiemo mwachamo. Waneno ni kansa ni tinde medore nikech chiemo, nikech kor wazungu kocha ne gido ni kansa ni biro mang'eny nikech chiemo ma ji chamo ma ok ber. Sanie kaka nawacho, mogo mang'eny ma ji chamo en mogo moa kanye? E factory. Kwase pudho cham, wase kae, wause ne cereal board. Kosa e cereal board, odhi e mila rege. Kose rege, iketo ni in stages. Mori golo kote cha. Kote no is very important mondo prevent ng'ato mondo kiko yudango kansa mar colon. Ariyo, alode. Alot, oseyudo ni alot gi fruits gi prevent kansa mar colon ni kabisa. Oseyudo ni jok machamo red meat, ring'o, ng'en ring'o gi mohero kabisa. Ring'o obedo associated ni jok machame mang'eny yudo kansa ni olo jok mok chame be. Rech. Sani wachamo rech ma ok en rech mane marwa manyanam. Wachamo rech ma siji China, wachamo rech siji cage, wachamo rech. Rech gi opogore gi rech mane olos, ma Nyasaye noloso mondo donje dendwa. Koro changes mag diet gi, cancer colon obedo associated gi diet kabisa. So rech kichamo, rech nyalo prevent kikiyude. Ring'o kele. Chak ok kele. Alode ok kele. Kong'o kele. Kiywa ndawa kele. Jok ma dendgi dongo nyalo yude molo jok ma dendgi tindo. Jok ma igi chopo 50 kadhi mbele yude. Lakini jok ma tindo be nyalo yude. Kaluwore ka gigame kuom jonyuolgi. Nikech wang'iyo nyimbich daktari, twang'iyo kacha gigo manyalo kele, nipimonwa kacha ni poko yange ni chutho en ang'o manyalo kele kata mok nyal kele, to manyalo kele e ong'ala mamalo. Nyimbich ok tiga kende, nyimbich tiyo kod system kanyo ma bede irego chiemo dojo ka odhi ka. Kanyo madwani mondo mi wang'i kaka colon kachiel kod rectum tiyo, kae to bodhi achiel kachiel mondo mi wang'i ane ni to seche ma kansa ni ochakore gi kanye, tang'a timore. Aneno ka wantiere kod picha. Sasa anya wacho koro kwa chiemo to chiemo donjo ka kikaw kuon wakaw kaka alot kichamo alot donjo e dhogi pod en alot injake obed matin moswagre kose swagore to kalo odhi e iyi stomach kose chopo iyi kanyo iruge kuom seche adi 2 aito odhi e nyombich matindo kae makoro vitamins manitie alot no proteins mantie iye carbohydrate mantie go donjo kore dende donjo remo koka nyimbich matindo aito gidhi kanye koro waste bacteria modong fiber gik makoro okinyal swago ka mane makoro dhi ei nyombich ma iluongo ni colon koro donjo kanyo to dhi luongo mae colon
Koro tij kolon en ywayo pi manitiere e chiemo no mondo koro timang'o pi, nikech pi en gima duong' kabisa e ngima dend ka. Koro iywaye aeto rectum ka odak kanyo to pod iywayo pi. Idwa ni kochopo ka waste bacteria waste te koro bod odong' e iye kanyo. Koro waste gi dhi to ringo ga mos mondo chop ka. Ka waste onego kaw ni kaw seche 3 to nikech kichamo chiemo ma onge teko kaka owach ni chiemo mati wachamo kaka chips mayot gi chiemo mayot gi ringo mos koro ka gibudho ka gi bacteria gi mage makelo poison makelo kansa kanyo kata iye ka gibo budho kabisa nikech nyaki oyot koro nyaki kaw gi miket gi mang'eny kokang giwuog e rectum ka kaka losruok. Koro chiemo mora mabro ringo itero kae waste no dhi mos nyalo mi bed kansa. Koro kansa ok chakre kaka kansa chakore ga gi gimo miluongo ni polyp en gimo okuot e to chakore gi kuot no to mos obedo okuot ae to chako golo remo ae to chako lokore kansa ae to odongo ae to otimang'o opong'o kanyo ae to block kanyo Koro ji mang'eny kabisa moyudo ga nigi kansa gibedo ni itero gi hospital ka ok gitimang'o ok ginya chiemo nikech igi otimang'o obedo block. To kama onya konyo kabisa sama pok ochakore polyps kaka ochakore ma pod otin ma chiemo kalo yien. Sai ma en ka thoth ji onge shida. Kosebedo maduong' ma koro dwaro mondo koro timang'o o block ya kanyo eka koro chako bedo gi shida. Mondo chakre kamae magino dongo ma mos okawo kadhim na higni 5-6. En gima mos. Mane sami yudo ka ji nigi shida mopogore matin. Samori pimi gi daktari wago picha to ok wayude. Ipimi gi daktari igo picha to ok yude. Teni pod otin kabisa. Koro nitie mana picha mane kama screening bire. Ma wayudo kacha no chakore ahinya kotine kod chiemo ma wachamo kata diet ama gin chiemo mayot ma bende budho e nyimbich kapok owuok ma ang' no chun mondo mi gichokre mathoth mondo mi eka yud kaka ginyalo wuok. Aneno ka picha ni koro golonwa nyimbich matindo maber mokano. Koro nyimbich matindo no ene ma chiemo ene ma itimang'o absorption chiemo mang'eny donjo to dhi ikelo kanyo. Koro ma e polyp ko ogol picha yi koro ma nitie nyambich gimokuot e iye kanyo an polyp no wayude ma e colon ni. Ok nyimbich matindo, nyimbich madongo. Ma oyudore e nyimbich madongo. Iwacho ni mondo kendo nyimbich matindo mondo yud kansa tek kabisa. Nikech kanyo chiemo ringa haraka kabisa. Ang'a timore kama omiyo chiemo ringa haraka daktari? Nikech absorption idwa ni mondo oringi mondo okaw gine vitamin, okaw glucose no, okaw sukari, okaw protein go mondo tergi e liver. Nikech kok itimo kamano mokalo tichiemo to ang'o matimi idhera. Mane miyo kichiemo tinoka imedori nikech chiemo go donje dendi haraka. To kendo boro kotin. Obore en mane koro e picha kato odolore kabisa. Miyo kata kichuoyi ng'ato no ka nyombich kuwuok to nyombich ringo mana nyaka kucho. En nyombich mawuok ga samo ong'adi ng'ato kata king'ado i dhiang' kata ing'ado i gweno kata ing'ado to en obor kabisa. Ok ene mawache kawuono owacho maduong' madonga iye cha. Daktari, adwa ni mondo mi wakaw yweyo to kwasika yweyo kwa duogo tinyalo pimonwa ni seche ma ng'ato winjo ang'o e dende to nyalo chich kata ki igo picha kipimo tokne mondo mi okaw okang' machielo mondo mi fwenye chon nikech niwacho ni kapo ni fwenye chon to nitiere gima inyalo timi. Nyaka bed nitiere gik moko matimore e del ka ma ang' ne chiji ma ang' no mi chak paro ni debede ni ang'o matimore e denda ka wakaw yweyo mana kaka daktari oseyienwa no. Kidenyi mar ariyo ka waduogo ranyisi mage makiwinjo ochako nang'o to ponono ni winjo ranyisi gi en ang'o monego bene timo. Kik idhi mabor nyaka Ramogi ajwang'. Kik isudi ma kidieny wuok adwa nobai kata matin. No money,
No problem. Travel now, live later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Dial *487*3# to get this song. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Mr. Diwan, gimora mora kae, kik tem chani. Weche gi in wena. Anabiro dil gi gimora. Anabiro konyi. Machiegni kendo penj laktar kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Ochako nang'o? Ranyisi mage ma kiwinjo tinyalo chich. Tibo papa ka osedhi mathoth to kelo ni chandruok koso en ang'o gini monego beni timo ponono ni sechich ni nyaka bedi ni gimoro ok ber ahinya e system. Daktari kanya madwani wachak godo kuma thoth ni ochakore godo. Erokamano Ruth. Koro kansa mar nyombich en kansa ma yude kata mana paro ni in kode nyalo bedo ga matek. Nikech thoth ji mang'eny gima tero a hospital kabisa en complication ma ich. Kansa mar ich chakore thothne mar nyimbich mar nyimbich thothne chakore nikech in gi sida e nyombich. Sida mokwongo en rem. Tuoche mang'eny kelo rem e ich. To ma en rem miyudo ni in kode ithiedhi to yini rami arama. Ithiedhi to irami rama. To nya kao ino te kata mana gi ima piny. Tingini joma mine piny mar ich benige complications mang'eny. En gi wechene ma kawuono kwa donje. Mar ariyo gas. In ng'ama onya biro ni gas ni minjo kaka chandi seche te. Inama iyo kuota kuota kata iti gi yath minjo kaka iyo kuota tigolo gach malo kendo samoro igolo gas mang'eny. Ithiedhi to kru. Nowacho ni kaka gino dongo kaka ong'ise picha ka kobedo maduong' onya chako golo remo. Iyudo ni tuo mar kogolo remo to remo ni bowuok oko mari. Koro kidhi e cho tibonono ka choni chalo nigi remo kata choni bedo marateng'. To nitie tuoche mang'eny ma ka irami igolo gas mang'eny tineno remo e choni tuoche ge ma be nyalo kelo kaka tuo mar amiba. Tuo mar amiba en ich rami kidhi oko neno remo
tuo mar typhoid en mar ich. Koro tuo ma ineno ka in gi typhoid dwe ni othiedhi ok orum. Dwe machien othiedhi ok orum. Onego bed ni koro itimang'o i 6 second opinion. In ibedo ga mana ni in gi amoeba ma dwe ni in gi amoeba. Kin gi amoeba mu thiedhi nikech amoeba en jam ma kuthiedhi momi yath onego bed orum. Wanno kendo ji mang'eny biro ka wacho ni gin gang'o H pylori. En H pylori ma ok tim ang'o orum. Gas nikech H pylori thothne kelo irami gi malo kuka chalo ng'ama nigi acid to imi yath to ineno kaka gas no pod duogo ok orum. Mano onego cheki. Jok moko bando ka biro ni nikech gini o affect kama digestion timore, kama chiemo donjo to chiemo onego bed ni donjo e dendi. Koro ka kansa ni kanyo, chiemo ok nyal donjo kaka ne dwarore. Nikech chandruok. Koro ang'o matimore? In chiemo ga chiemo maber to dendi rumo mos mos. Dendi rumo mos mos. Dendi rumo mos mos. Jomoko be biro ni rembgi lala. Remo lala to kong'e nikech kare remo wuok ga piny kuchicho kuma kansa nitie to dhi oko nikech thoth wak wang'e ga oko marwa. Sami dhi oko to king'i oko. Gino lal ga lala. Koro mwabano jok moko be biro ni ol. Thoth joma biro ka koro ol kabisa. Gin jok ma kansa no samoro se wuok kama no chakore e nyimbich no to dhi kamoro machielo. Ji mang'eny ma waneno kata ineno dala kuchicho en ni ng'ato chiemo ro chiew to konya dhi oko. Matumbo notimo ang'o? Odinore. Koro chako natim ong'ok. Itero hospital ting'e ni ang'o ma matumbo odinore. Thoth ji mitimo no operation sani ka matumbo gi odinore thoth gi bedo kansa mag kolon. Koro mane kako biro. Koro giga ng'wen monego ing'e kabisa en in gi ich manigi sida, in gi rem ma iwinje yi kanyo, ineno kaka idiecho, ineno remo, dendi ruma ruma, ing'eny gi gas, ineno gi gas, ineno ni idhi ga cho, idhi ga dichiel, to ineno ka samoro chako ni diwe ni chako no kidiecho diriyo, idiecho didek, to kine gimomiyo idhi kamano e. Koro sida mag ich gi kineno ka in go, to dhi mang'eny mok orum, onego ine daktari mondo timang'o ocheki. To kowach ni ka in gi sida gin gi kansa. Kansa inyalo bedo gi kanyo nikech nitie tuoche mang'eny ma biro gin ranyisigo. Mana kaka inyisowa tuo kaka mar amoeba, H pylori, gin tuoche mang'eny. Koro ber kidhir laktar mondo mi oyanga neni to en ang'o matimore. To tuoche go be mang'eny ga kabisa mohingo kata mag kansa. Kansa ok ng'eny ahinya. Kaito bende tima ni wacho ni thoth ne ji ok ng'i oko gi. Ng'e oko ni kaka chal, gini owuok e dendi. Inyalo fwenyo gik mang'eny mokalo kotenore kod kaka ochal. Kolo kore rateng' mano nyiso ni ang'o mosetimore daktari? Kalo rateng' nyiso ni remo cha otimo ang'o? In gi bleeding kuchicho. Nikech polyp cha osebedo kansa koro ogolo remo. To ne kama cha remo maniye ok owuok oko koro oluwo mana inyombich ni to wuok e choni. Samoro remo no wuok to ok ine ka rem nin go. Nitie jok ma remo ne mawuok to ok gine rem moro. Cho ema gineno ka choni gi remo kata cho olokore maroteng'. Marateng' ti. Rateng' ti. Nikech choni onego bed machal nade? Ma brown. Cho ok onego bed rateng'. Kineno ka choni rateng' nitie sida kamoro. To kichamo alode daktari, alode ma bende iwacho ni mondo mi wacham gi. Nitie alode minya chamo lakini ok obed rateng' kaka mano rateng' machalo mana mar maka. Machalo mana mar maka. Ero kama nanya daktari neno ka wantiere kod picha moro ka ma ator nyiso ranyisi ka ponono ni nyalo ne bedo gi ich makuota, ich maremo, gas. Cho kidhi tineno ka in gi remo kata choni chalo maroteng'. Kata in idhi ga mana chotino ka choni sando pogore. Kidhi ga dichiel in idhi diriyo. Ochako diriyo. Idhi didek. Omedore. To kata samoro be jok moko wacho ni ka gidhi e cho to chono ok rum. Idhi e cho itieko. Iduogo chako kasi. To ni namba mag cho midhiga. Ng'ato nigi namba modhiga cho. Nitie jok ma dhi diriyo odiochieng', nitie jok ma dhi didek. To kineno ka en gima koro o change, pattern o change. To ken pattern mar ndalo ariyo ndalo adek. Inya dhi e party. Samoro nya chamo chiemo moko machando ich, nyalo miyo ni namba mar cho midhi omedore. Lakini ka en gima koro bedo pattern, odhi dwe achiel,
dwe mar ariyo dwe mar adek onego cheki. Ne wantiere kod picha machielo ka bende daktari ma bende ne nyisowa kaka kansa mar nyimbich ni seche mochako kaka odongo stages kata levels mopogore opogore. Adwa ni mondo mi wuothe kodwa kanyo kae tinyiso gima timore e stage ka stage kod gima ng'ato winjo e stage ka stage nikech mana kaka ranyisi ka ni wacho ni ok gibi dichiel. Koro mae en nyombich wauwacho kawuono, mae nyombich miluongo ni colon, diere ka en gama ma small intestine, koro mae large intestine, koro mae colon no te nyombich maduong' no, to kae kama koro iluongo ni rectum kama koro chakore matin. No kochakore matin to dongo mos mos to medore ameda. Koro dongruok no ema be stage ne dhiye. Koro sama en polyp ma pod otin no iluongo ni stage 0. Maka koro wadwa kawo kagima en nyimbich maduong' to barie kama mondo mi nyikwa Ramogi Ajongo nene maber. Koro ma nyimbich ma koro wayawo ijni kama. Koro wang'iyo nikech en kaka kama chalo pipe no. Koro stage 0 en yudo ka en koko chakore. Onge gima ibo winjo. Jok mantie stage 0 gin jok ma wuotho, chiemo kawaida, gionge rem, onge gima giwinji. Gin na jok ma kawaida gidhi ga gitimo ma gik moko. Koro koka ko odongo iye no, omedore ne. Ino ko chako dongo iye ka en mana karka to dongo kodhi kama. Koro ka odhi medore iye kanyo koro ochako bedo maduong', koro ochako golo remo. Mano koro stage 1. Koro stage 1 osedonjo iye matin kiwacho ni centimeter 2. Koro stage 3 osedonjo iye ma koro nodes ma around ne kanyo gine gai iluongo ni nyarung'rung. Koro chako bedo involved. Aito sani ng'eno osedonjo kabisa. Mae kama koro chako winjo ni chalo ni gimoro ywayi. Mae jok ma bedo ga gi gas mang'eny kar stage 2 kanyo. Magi jok ma bedo ga gang'o irami ma iwinjo ka ywayi samoro, ichamo Buscopan to lal. Idhi osiptal tithiedhi to lal. To remo bo chako golo, rembi chako dok piny. Koro stage 3 ting'eni koro dhi modwa mana wuok. Koro kar stage okuot kabisa ma koro odong' na kama tin mondo wuok. Ma koro winjo ka ichako lose weight, ichako winjo gi rem magine, gas medore. Koro ko medore stage 3 ni to obo kanyo. Koro ko obo kanyo to oko ni mawuok kanyo tetete odonje iyi. Mano kodonje iyi motimore kamano mane ma koro oblock. Kako dongo kama kendo dongo kama koro odongo gi to dongo gi oko be. Koro stage 3 koro osedongo kabisa. Mae jok mathoth gi onyalo block. Mido ni koro oko aku to oko kal. So ko block no bedo emergency. Nikech koro ing'ok oko kuwogi ikuot. Aito koro stage mar 4 man to koro wuok koro odhie oboye gi onyadhi obwongo, odhi kuonde moko. Stage ni kwa yude ka to inya timni operation magol kanyo michang kabisa. Stage mar 1 be inya timni operation michang kabisa. Stage mar 2 itimo ni operation, stage mar 2 gi stage 3 pod inya timni operation michang kabisa to nyaka medi thieth mar chemotherapy kichang kabisa. Stage mar 4 en koro ithiedhi lakini nikech osedhi kamoro koro igaye. Nikech kata thiedhe okonya rumo kabisa. Daktari pia unokache ni stage 0 gi stage 1 inyalo timo operation magole chutho. Kata stage 2. Kata stage 2. Stage 0 ka onge ranyisi mora ma ng'ato winjo. Koro ibro ng'e nade ni nyalo bede ni sebedo kod kansa mar nyimbich mondo mi timni bero kata operation seche machon mondo mi tieke chutho. Koro mae ma jok malaki nyabedo ni gineno ga ka remo wuok. Remo wuok kata nikech remo no wuok mang'eny odhi osiptal tino ni rembe tin. Koro inyang'iyo okoni tino ka okoni nigi remo. Kata ido ni remo ni wuok mang'eny ka makoro kidhi osiptal tichako bedo ni ole momiyo remo ni wuok. Ido gi problems mag tuo miluongo na anemia. Anemia ido ni rembi osewuok kabisa, iwinjo kichako ol. Koro dakteche pimi matim test eka wacho ni wayudo ni kare rembi wuok kanye eika. Samoro nyatimni kata mana picha nikech gin gi tuo mora mora dino kiyude. Jok moko be samoro nyayudo ni kae gichako yudo ka gino ywagi matin tin. Koro nyalo ben miyo wamaki kanyo. To gimok ma duong' kabisa samoro ji odhi atimang'o screening. Mabuwe screening no bang' nyadhi screening to screening no miro ni kare inga gi gimoro
madongi kanyo to nok ing'eyo. Koro yudo ka pod otin koro timoni operation ti changi kabisa. Daktari wayudo ka gini entiere e nyimbich madongo. Nyimbich madongo ka oting'o rectum donge gi colon mane wawacho cha donge. Wantiere kod kansa mabed wacho ga ni rectal cancer donge kod kosena achiel. Onya bedo colon kata onya bedo rectum. Koro ochalo gima en achiel nikech gin nyimbich madongo te. Onyalo bedo achiel. Aha. Yena mondo mwaka wiweyo. Okay. Kiyena. Ayieni. Waka wiweyo nyakwa Ramogi ajiwang'. Ka waduogo idhi bedo kod thuolo makende mar penjo Dr. Chieng penjo duto te ma inyalo bedo godo. Iseneno ranyisi gi idhi e osiptal. Itimoni ang'o tok mano? Kata onego itim ang'o tok mano mondo mi bed kod ngima makare kik isudi kata matin. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on View Sasa. There is so much to explore. Atakayefunga mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa na imani na kutaraji malipo husamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi aliyoyafanya. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an tukufu. Bonyeza *811 *272# kupata faida za saum kama sikiza tuni yako. Wan mana joma ohero goyo thum. Wan e wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda jo hauni. Kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Ene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap. Donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod Jota Chenro, Lind Ramogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sang'wen Otieno. Sasa unatumia pesa yako alafu ukienda kwa duka unanunua mawe. Sirikal ogolo chik ne kambi mar Ken Chemicals mondo chung chenro mar pogo mbolea moyangore ni ok ochopo rang'iny mowinjore. Migawo mar somo lando ni gigolo omenda mag sikul ma kwan ne romo bilion 30.5 ne sikunde sekondar kod kuonde tiegruok mamalo. If you go for a service and somebody is asking you, don't give. If you are the one offering the service, don't ask. Ripod EACC oyango ni timbe mag kwaya soya kuom jo Kenya mondo yud chenro mag sirikal omedore mokalo e thuolo mar higni 2. Machiegni kendo penj laktar kokale RamogiTV ngima en mwandu. Thuolo ni in gi thuolo makare mokalo mondo mi go simu e namba ma inene screen mari mondo mi penj laktar penjo duto te madiher mondo mi bed godo. Wacho ga pile pile ni penjo eng'eyo. Kik iluor kata matin. Inyalo yudwa bende kokalo yore SMS, Facebook page en RamogiTV #penj laktar. Tok mano kende inyalo yudwa bende kokalo Facebook page wa penj laktar. Daktari, ng'ato oseneno ranyisi gi. Oseneno ka koro kagima nyimbicho dinore oko okuogi.
oseneno mane wawacho gite okang' mokwongo monego bed notimo en ang'o? Okang' mokwongo monego bed notimo onego dhi hospital. Koro kosedhi hospital, laktar onego ng'i ang'o matimore e tube mar colon, ang'o matimore e nyombich. Yo minya ng'igo nyombich maber kabisa iluongo ni colonoscopy. Koro colonoscopy en masin ma nigi kamera mare, aeto en gi tube mare matin. Kama koro mae kaming'iyo ino, to mae masin no tirwake kama oko. Kama oko wuok go. Kama oko wuok no titere to donjo e ot. E mbele ne kanyo en gi stima maneno ng'iyo iye kolon. Menyo iye. Mameny i kolon no te. Koro laktar nyaka bed trained konyalo ng'iyo kanyo ni koneno ang'o to rach. Nikech kidhi adhiya ni ng'iyo kanyo, inyalo ni gimoro amora te mineno kanyo ber, kata gimoro amora mineno kanyo rach. Koro sama ung'iye no, to picha ni wuok kachalo TV. Koro TV maduong' kanyo bed kanyo. Sama idhi kanyo, gini time i theater, ok time oko. Koro nyaka ita theater e ofis mar laktar, to laktar ng'iyo iyo kanyo mang'i maber mang'iyo. Koro dhi step by step kochakore kanyo mos ma nyaka ng'iye te. Koro kanyo makono ka gimoro kuot matin, to oneno to ndiko. To tinde... Na mondo miaka usimu daktari. Okay. Halo, penj laktar. Nadimo. Machiegni, penj laktar. Ma boni wudo gudini sana. Machiegni. Am gi penj achiel. Akeni Ramogi kesi chako neno gini nikech ng'at moro kanyo kaneno remo, to nitie ndalo ma gibiro to lal. Kasto namba ariyo ne mago. Yudo ka koro nitie gik moko mokwero, gik ma kochamo to iye ludore, eka koro dhi oko mang'eny, ema koro kasto neno gine remo gi kendo. Koro akeni koweyo gigo, mano achiel kuom ranyisi koso nang'o. Alafu gin ang'o makelo tuo mar gine kansa mar nyimbich ni. Chiemo mage ma kichamo, kuom ranyisi chiemo mage ma kichamo to nyalo kele. Seche moko iyudo ka kata ng'ato daktari nyalo konowa ni soda, gik machal kamago. Koro lereno ni chiemo mage ma kisechako winjo dalili to onego bed ni iweyo. Mano penjna. Erokamano ahinya, chiemo ni semulo kata kamano inyalo nuoyo moro nokowinjo kod weche mag remo mantiere e oko. Kapok ichako duoke yene mondo miaka machielo mondo mwaduogi back to back. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Machiegni. Iwuoyo gi Movalin Ngome. Machiegni. An gi penjo matin kuom daktari. Nitiere problem moro ma an go. Samoro kichiemo kata chamo ma gimoro matin tiyudo ka in gi heartburn. To kidhi e cho to iyudo ka kupuni tek, oko mari tek kabisa to gine wuok remo. Koro mancho nyalo konyo nang'o koso en gi problem moro. Daktari konye joneno wage. Okay, koro mokwongo wachak gi penjo mokwongo cha. Penjo mokwongo ni penjo ni to chiemo mage maber, kata chiemo mage monego ng'ato tigo manyalo miyo kik oyud tuoni. Ketno wacho ni chiemo ni ong'ala mamalo. Chiemo mokwongo kaka wan joluo, rech. Rech ber kabisa. Oseyud ni rech, jok machamo rech kabisa. Nikech rech en protein. Thin gi yudo kansa mar colon. Mar nyimbich ni. To rech, kaka wan joluo, ok tek yudo ahinya. To rech no onego bed rech ma ae nam, ok rech moko ma tindegi. Nikech rech ma tindegi gin different from rech machon ka. Yes. Mar ariyo en wan joluo wachamo kuon. Koro mogo kidhi rego onego bed ni en mogo manigi pote cha. Iluongo ni whole grain. Dende te to kisungu wacho ni whole grain. Inyalo dhi e duka te yudo mogo ma ogol koth techa mondo bed marachar kabisa, kendo en kichame tiwinjo mana ka kech pod kai. Koro en ema kichame to ringo iyi haraka to okunore. To kochopo kucho to dhi kunore, ok owuog haraka.
to manigi fiber mang'eny cha manigi kote cha en kichame tiwinjo komako iyi kendo odhi timang'o owuok piyo. Mar adek, alode ber kabisa. Mar ang'wen gin olembe. Ko olembe te thothne olembe makelo vitamin C kaka machunga, pineapple, mago oseyud ni mago konyo. Mar abich en chak. Chiemo monego ok watigo sana en ring'o, red meat, ring'o mar makwar mar dhiang'. To ok wawach ni kik iti gi ring'o, ti kode to ti kode matin, ok ni seche te in ring'o. Ring'o marach kabisa en ring'o ma obulni mar nyama choma ni. Nitie chemicals ma en go mok ber ma kendo kelo kansa mar nyimbich ni. Chiemo kaka sausage, ok wach ni kik icham sausage lakini onego iduogni. Sausage mit kabisa. Donge. Koro chiemo mano ka mit matinde olos mi ichielo mamit gi ma light go. Omili. Okelo chandro. Jok machamo ang'o? Ring'o kaka baga gini gi mwayudo kuonde matindo olos kuonde ma ji dhi tikawo chiemo tiringi dhi dala, idhi yaot. Gweno mag broiler gi ok wach ni rach, lakini onego bed ni samoro be ikiko gi chiemo. Nikech magi chiemo matinde, chiemo mayudo yot. To ok ni en michame seche te. To fruits, olembe to cham te. Olembe cham te. Yudo mapera. To kendo kata mana njugu. Njugu oseyudo ni en konyo ji kabisa. Njugu ber? Njugu ber kabisa. Yo moro amora nyalo bedo peanut butter, kata nyalo bedo njugu mindilo. To kendo plant protein beyo kabisa kaka dengu, olayo mago. Oganda. Koro mago konyo kabisa. To sasa mineno ka kidhi oko tineno remo. Obed ni injo ka iko kineno, kata iyo ka tineno remo, onego item matek kokorum. Onego dhi hospital, laktar othiedhi. Nikech nitie gik mang'eny manya kelo, laktar ocheki nikech kata mana tuo mar gik moko makuot ga kama ok owuok iluongo ni hemorrhoids manya kelo remo. Amoeba nya kelo remo, typhoid nya kelo remo. Kothiedh gigi to nok changi. To koro nego cheki mondo teri test mar colonoscopy ni. Yena mondo miaka simu daktari, kata kik wil kod simu machielo chamar ko chamo gima tin to. Penj laktar, halo? Halo, Ramogi. Machiegni penj laktar? Ruth ma bena do kes sama kawus nyora. Machiegni wawinji. Adwa penj laktar kama endi. Tumara wangi chande neno wanga kamar le pare resi. Kana se wanga kama no tinde siko na grene bata kama no wanga kora chama. Samora amano to jambi na ya sije samoro. Ofanyo ni ya no kelo na kansa. Ena mara no to yore. Ofanyo kelo na kansa manya ndi. Ero kama na inya mano penjo mwabondiko piny kata wabo penjo laktar kawuono to yienwa mondo mi waketa maino mar nyimbich mwawuoyni marino to okwabiwe kamano waboluwe. Halo penjo laktar? Halo? Machiegni? Okayude daktari ne wang'iyo kacha weche mag nentie penjo mapok nwatieko. Penjo mar ariyo. Koro penjo mar ariyo no en osebedo ka owacho ni owinjo ka dho chunye rame. Kochamo gimoro matin. Koro en onego dhi hospital mondo ocheke. Nikech gik ma kamago nyalo kelo ni samoro mane kaka tuo mar kansa go chakore. Koro nyadhi hospital machiegni othiedhe kokonyal chango to oro hospital madongo kaka mar New Nyanza kata mana Homa Bay mondo ging'i gitimne thieth mar colonoscopy. Ponono ni en chiemo moro achiel ema kelo ne chandruok to nyalo weyo kaito chama chiemo mamoko mabende nie kwe kabisa. Koro dhi consultation mondo check ni tang'o marach. Nikech kansa en gima biro mos to kendo kansa tuoche mang'eny biro mana ka kansa biro. Koro kik ji obed gi luoro. Ni maen mana en kiyudo kaka rami en kansa, ka yiwai en kansa, kigolo gas mano ok gima wawacho. Daktari ni pimonwa kacha ni kosetim test ni ibo yuni chandruok nitiere kanye. Seche ma pod otin mani wacho ni stage 0 cha otim mosoma sindni e yo makare mowuotho nyaka nyimbich maduong' ka ponono no yude ka pod en stage 0 pod otin ma ng'ato ok winj gimoro.
ka inyalo time gimoro koso nyaka we mobed maduong' koka inyalo time gimoro. Koro sama laktar timo gino obro ng'ade mogole madhi pime. Nikech sama laktar no ka gimoro kuot kanyo inya gole tido ni kare ok en kansa. Koka mount ogole ma ogolo kansa na tema ok dwa ogole kendo. Koro nya bedo ni no podotin ogole mo gino. Koro kae en ga gi pala. Colonoscopy masani gin gi pala samo timono ong'ado mogol motieke. Ko no duong kabisa mo kunya tieke kata ko bang' gole mo pimo ni no korumo te kanye makore dhi ting'ado yi matumbo nini ing'ado nyimbijno aito daktari loso kajo. Koro mano pogore gi kain gi rectum nikech rectum thothni igolo nyimbich aito iketo kar ok owuok mbele ka thoth ji. To mar colon tigolo nyimbich tinwang'o to yi beda macho wuok mana piny. Koro jok moko nigi mpira gine oko giwuok bathe nikech kaluwore gi kama ne kansa no yude. Daktari penjo mane olal nano owacho kacha ni iye kut koro kodhi ir laktar to laktar wacho ni thothne ong'eny mana gi gas tipimo iwacho ni pi bende chal mokuodo iye manyalo bedo ni ang'o matimore kuome ka. Mano nego check kabisa ka koro yudo ni pi kuot e iye nikech pi ok onego bed e iye. Ka pi kuot gin gas mang'eny to ok yudi koro nego tim ni test uchunguzi mang'eny mondo ng'in tang'o makelo gini. Naneno kimulo kacha weche mag thieth daktari. Koro nitie screening moro mabe wanya dhi e namba 2 mana kata mana oko ni nikech masin ni ok ong'eny ahinya dala kucho Nairobi kato wan kode mang'eny kendo beche luore onya bedo kare 15,000 hospital moko odhi nyaka 20,000 hospitende madongo gi betinde entie odogo wan to nitie moro mabe inyagol oko mari mapim oko ni mayudo ni onyabedo ni kare remo wuok kanyo to kine remo no minyal check ni inyabedo kansa ma colon. Koro gin test ariyo achiel en colonoscopy kata mana occult blood oko ne migolo laktar timo test to ginyayudo ni kare nyabedo ni kansa no chakore yi. Koro ariyogo inyatim ni ma timo gi mar screening. Daktari ni pimo no kacha ni thieth thothne en weche mag bero kata surgery. Thieth thoro kao okang kata mkondo mane seche ma itimo ni bero en ang'o gini monego ko thoth ji mang'eny mitimo ne bero dhiga ka koro nyombicho timo na ang'o odinore nikech samori pomo na ni gino sebedo ka chandiga matin to chieng' moro bedo koro emergency ma nyombicho dinore chuno koro itimo ne operation ne migole. To kine stage 2 gi stage 3 gi stage 4 thieth ne imi yath e lweti miluongo ni chemotherapy. Koro chemotherapy no miyo mondo kik otim ang'o oduogi. To nitie jok moko ma samoro me samoro miyo mano koro luwore gi ka laktar boneno. Daktari ponono ni oyude chon kaka ni wacho wachamo thiedhe morumo. Tok mano onyalo duogo kendo to ponono ni onyalo duogo en ang'o monego beni timo mondo mikori ibed ichwale mabor matin. Koro kansa kata mana stage 1 nyalo duogo kata mana stage 2 nyalo duogo kata stage 3 nyalo duogo. To stage 1 thothne nyathiedhi mondo duog bedo matek. To stage 2 stage 3 thothne samoro nyalo duogo. To onyalo duogo kata mana bang' higni 10 higni 20 onyalo duogo bang' higni 2 bang' dweche kosetiek thiedhe. Koro gimitimo ga en ni nyaka bed ni imiyi schedule makoro ineno ga laktar. Koro sami dhi neno laktar ginya timo picha ming'iyo go yi kata inya tim go colonoscopy picha mondo ng'i to matumbo no nitie sida gino nyombich no gino dwa chakore nikech thothne chakore e nyombich. Koro colonoscopy timoni to gi scan bitimoni to gintie remo mabe ipimo kaluwore go hospital nitie kuonde moko hospital ma ok gitim test mag remo go lakini gima duong' kabisa en colonoscopy nikech mae mang'iyo i nyombich maber mang'iyo kaka gimo chakore. Geng'o ber moloyo thiedho kabisa. Inyalo wachi ang'o kar geng'o ka? Geng'o ka en ni tuoche gi tinde ng'eny ng'ata nyalo yudo gi. Kineno ka in gi tuo mar ich to tuo ni ok tim ang'o ok changi ber mondo tim ang'o idhi okang' mar 2 mondo timni colonoscopy otimni occult blood mondo ng'ini to onyabedo ni tuoche makamagi be ema kare gin to gilal e iye. Mar 2 chiemo onego wang'i chiemo mwachamo kabisa ng'ini sausage meat kong'o mit ring abula mit
gweno mobil mit chiemo mamit ahinya go omit e dhok to rach ni del orach ni dende koro ng'i to kwa wach ni kik ichamogi ibilogi to ok ni en matindi ichamo seche te exercise onego exercise ok wach ni kong'o rach kong'o ko matin tin nyaka ibil ok rach nikech samoro be tinde mawazo ng'eny kabisa kong'o no samoro nyalo cool down ok rach kigine ndawa ok onego imadhi lakini kimadho temio minyaweye katek madh matin koro kinyalo gine ma kamano to kin gi shida mok chang ineno daktar to onyalo yudo tuoche gi kako kagichangore makoro thieth ne bed matin thieth ne bed mayot nikech operation alone kotimni kata ka laktar ogole sama koko chakore no en kata 20,030 lakini sama koro timni operation maduong en bei maduong sama koro timni chemotherapy en bei maduong to kendo side effect bende ng'eny daktari aneno ka thuolo emomaya wang'a ka to samoro ng'ato otemo tudore kodwa to koyudo thuolo matudore kodwa yo makare kata entiere kod wach modwa ni mondo mi owachni kata mondo mi openji ponono ni dwa yudi Dr. Chieng inyalo yudi kanye oginya yuda e namba mar 0726 982510 inyalo nuonwa 0726982510 koro okanya yudo simbe go seche te lakini tie ng'ama kigo simo nyalo kawo kata nyalo oro SMS kata nyalo oro WhatsApp then wanyagocho ni bang'e then anyalo answer ayudora Kenyatta ayudora German Medical ing'e kar German KMA building kanyo be an go office ndan go office be Nairobi Hospital Doctors Plaza kunde be nyayudo wanyalo google be Dr. Primas Ochieng inyalo google Primas tinde yo ma ji yudorego en yore mag tudruok mag mbui daktari amor mokalo kendo duoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo mar biro igoyo kodwa mbaka kakori itimo awareness kata ipuonjo oganda kotenore kod kansa mar nyimbich e dwe mar 3 kuom kawo thuolo ni ang'eni dich to kata kamano kwaluongi kendo wakwayo ni biduoga mondo imed puonjo oganda wakotenore kod tuoche gi kaponono ni wanyalo geng'o to wageng' abro duogo erokamano daktari erokamano en penj laktar kokalo RamogiTV maa en chenro ma kati dich machal na dekik bai to ponono no bai sani sa 12 kinyalo yude wantiere ga kod chenro monuo sa 4 e wang'e mar otieno tem matek mondo mine chenro ni iyud kaka inyalo konyori ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Philip Ochieng erokamano mathoth ne producer na Papecho Koth erokamano nyanya meja kamora mora ma intiere to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni wakete manaka kik wi wil ni onyalo bet ni omili omit e dhok to rach gi del ani luonga ni Ruth Otieno oriti masane